Piny owacho koro sidho ayanga chenro mar keyo teko sitima e gwenge abich e kar chung' od bura ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Chenro no ma koro dhi muonyo omenda maromo milion 46.4 ne olokore kar siasa kuma jatend migao mar teko Opiyo Wandayi yango ni sani gimiyo pek weche mag dongruok ka siasa biro bang'e. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E skul sekondar ma Orenge e kar chung' od bura ma Muhoroni, jopiny noyuoro kar rombgi mar chwoyo wang'gi chenro mar sidho ayanga keyo teko stima madhi muonyo milion 46.4 e alworano. Wandayi ne oriwore kod jotelo ma alworano e yango ni chenro no en ondamo manyiso ni sani sirikal miyo dongruok tielo manyime moloyo weche siasa. Nyalo paro ni ne nitie siasa moro e Kenya kae, siasa marach ahinya. Ni ng'ato wacho ni Kenya kae ndi chal company ma ji nitie kod shares. Ni kok ni goyo kura to in iongo shares. Ni jomoko paro ni Kenya ni en margi. Ni ka sirikal ok gitele, mano sirikal manego golo oko. Kanda ka yiero pok ochopo. Kwa wakati huu tumesema ya kwamba jukumu letu kubwa ni mambo ya maendeleo kama serikali. Mambo ya siasa itakuja baadaye. R&R, Ruto and Rai, Sagi Ochopo. Romeo Wanya Thigi, Opiyo Wandayi. Domu neno kukele gi sit fitina, kwa zuru neno kukele kela. Oktime kama, wase ambako kuganda, nuwa birutiyo gi President William Samoei Ruto. Ewi mano ne gitelo ni od bura mamalo ne okawo okang' makare mar ne thicho oko e apis jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ka gikoni tende ne nyayo koko kod akweda mag dhoudi kendo puoyo sirikal mar broad-based. It was indeed a wise decision by the Parliament of the Republic of Kenya to have impeached that discredited former deputy president because he was sowing seeds of division, seeds of tribalism. We must applaud our leader Raila Amolo Odinga for accepting to work together with President William Ruto, because their coming together has created stability and a sense of tranquility in this country. Kotenore kod ng'anyo mar rapar mane rowere obago chieng' tich adek, Wandayi opuoyo jo Kisumu kuom ne nyayo kwe chieng'no, ka bende okone rowere makaluo ni sani owinjore gi buon kendo gi thegre kod weche ng'anyo kamoro amora ma gintie. Kane utimo gima ber ahinya chieng' tich adek ka utamuru donje weche mag ng'anyo mok ung'eyo korgi katachi ma ukwodo wi jachien. Nikech ne gidwaro ni Kisumu kaendi mondo wang'i. Nyithiwa gi oseng'anyo higni gi te, nyithiwa gi osetho, nyithiwa gi osehinyore. Koro kande Raila osemosore kod Ruto, onge haja kendo nyithiwa dhi e ndara. To ma en message monego chop ne nyithiwa kamoro amora ma gintie. Bed dala kaendi kata bed e towns ma oko kaka Nairobi kata Mombasa. Omedo ni weche ng'anyo matimore sani en mar duoko Kenya chien kendo siemo wang' jotelo kata jogo masundo ng'anyo makamano mondo we pondo e bwo rowere, gino mamiyo rowere hinyore ka moko wito ngimagi. These Gen Z protests have now been hijacked by negative forces. We can't allow you to achieve your objective of regime change through Gen Z movement. If you are man enough, come out and be at the forefront. Don't hide and send people's children to die. Wandayi bende osingo mar neno ni Muhoroni kod alworane oyudo teko stima kaka owinjore. Bende otelo ni sirikal chano neno ni kembe makaluo ochier kaka yor loso nafas mag tije mabiro bero ngima jodak. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County.